Ng'wech mar laro kom mar ODM e kaunti ma Homa Bay ochakore bang' ka jotend duond burano e kar chung' od bura ma Ndhiwa owuok kendo puodho nying jaod bura ma kono miluongo ni Martin Owino ne lemono. Thuolo mar bedo jakom ODM e kauntino koro odong' thuolo bang' gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne owal kaka jakom ODM e Kenya mangima. Jokanyo mag ODM e kar chung' od bura ma Ndhiwa ka otelnegi kod jakomgi Jerry Odeny wacho ni lemono onego odhinegi ka giwacho ni Ndhiwa ema osebedo ka chung' motegno gi ODM kendo gin kod jakanyo mathoth mondikore ma owinjore wegi mok owinjore ok owinjore wegi oko e lemo ma kamago. Wan kaka jondhiwa wan eh, wa, warwako ni jo Homa Bay te oyie or, or, oriwre kodwa mondo wami komni wami Martin Peters Owino ma en MP wa ma Ndhiwa to ok nikech mano kende. Martin Peters Owino osewuok ayanga kaka jatelo manyalo telo ne party yo makare. Nikech kata mana ofis mantie ni en mochunge, en mochule, en motimo kila kitu. To kata kiwe mano, tekre mar kaka jatelo neno manenore ayanga. Position moko waseyudo e, ka, e, e county wa ma ok en mar kom. To kom ni gimomiyo koro wagombo ni wan ema miwago. Peters wuod Owino wuod chief ni endi. En ema waneno ka koro romo nikech party ng'ama mama, mama Gladys ma koro yudo kom malo ni. Oyudo mana nikech tekre gi tiyo matek ne party. Mana kaka Martin Peters Owino bende osebedo ka tiyo ne party. Onge e sub county moro amora man gi ofis michulo dwe ka dwe kendo iyale every week kaka Mandhiwa ka. Omiyo ng'ama okawo party moketo motegno en Honorable Martin Peters Owino.